Bajet obedo gi pogruok mar twak ewi bajet mar Kenya mar hiko omenda ma 2025-2026. Moko kuom jokanyo mag komiti no onyiso to ewi kwan gowi ma Kenya nigo kendo wacho ni ok gin kod adieri gi nonro manochiw gi bad migawo mar Kenya National Bureau of Statistics. Jakom mar komiti no Samuel Atandi to kata kamano odok ne chenro mar bajet no kaka Chris Owino leronwa. E ranyisi mokwongo maduong' ni osiep mare kod jatend piny William Ruto kech kapilo, jaod bura ma Kiharu Ndindi Nyoro othiano e lela ni oonge tudruok kod piny owacho mar Kenya Kwanza. E bura mare mokwongo nyaka ne thiche oko kaka jakom komiti mar od bura mochung' ne loso bajet, Ndindi Nyoro okwedo kwan maduol mochung' ne chiwo kwan mag sirikal. Kenya National Bureau of Statistics osebedo ka chiwo ewi gope mag piny Kenya ka olieko ni onge adiera ewi kwan go. Where are we getting the GDP that you are projecting, or where are we getting the percentage of real GDP? Because even if you net off inflation out of the nominal GDP, we are still not, the figures are not aligning. E bura mar goyo kogno budget manyien, kuku mar duol mochung' ne tayo chenro mag od bura mochung' ne loso budget, ne oyango ni hola ma sirikal dhi kawo odino fuok mar omenda budget manyien dhi bedo 4.5% mar ochung' ma pacho kae. Wach makamano okelo ng'ur e kind jokanyo mag komitino manen kod kiawa ewi adiera mar kwan makamago kendo keto jakom mar komitino Samuel Atandi e mbero maliet mar dok ne sirikal ewi kwan go. I would like to disagree with you because personally I think I trust our institutions, and if the data that we have is what we are intending to use to secure our borrowing from IMF, it means that even IMF and World Bank would not, work with us if they don't trust our data. The GDP that you see the national government projecting is different from what the international bodies actually project. And again, maybe on a lighter note, Honorable Atandi, we could be talking on a different sides. You are talking for government, maybe I'm not. Atandi korka kore odino itene kiawa makamago ka olero ni en adiera inok mar omenda budget manyien dhi bedo bilion 876. Over time, this has been a moving target where year in, year out, the projections keep on increasing. Now it's projected to be 876.1 billion. That is if you include grants. And if you exclude grants, it goes to 923 billion. Ndindi Nyoro odhi nyime kod teo machi skunde machon ka openjo adiera mar sirikal mar Kenya Kwanza e siro sirikal mag counties. We need to ask ourselves whether this country actually supports devolution or not. Because last year's funds that were allocated to counties were 405 billion. We have seen the same figure is static. It hasn't moved for this financial year. Even bearing inflationary pressures alone, how do we say we are supporting devolution, yet the monies for devolution remains the same? Hiko mo manyien, counties dhi yudo bilion 405 kaluwore kod kwan mane ochiw kod migawo mar omenda poni od bura opwodho kwan makamano. Mae en piny mar bilion 536 mar riwruok mar governors dwaro. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Speaker mar od bura